en office maok onge gima konyowago as a country. Ka oganda ne wacho ni nonyalo kata kodonjore gi siasa kinde masani bende ang' neno mane wang' jowi mare kanyo kromo gi jwang' ni gin jok mage manyaka sani oyudo lemo makamano. Mano koting'o jogo malaro kono kata jogo makoro owal kerango gi kacha thuolo mokwongo nitiere kata Amin Ibrahim Mohamed kerango kanyo koro mineno sani nitie kata Esther Chepkosgei Serunei kinene kata komanda mar obila e county ma Bomet masani nitiere David Kipkosgei Berich ma bende nitiere kar kacha kama chielo bende nyakuramo gi jwang' nitiere Jonyo Michael Wiso mantie ka jalup inspector maduong' mar obila kama nitiere kar kacha kiwuok kuom jal makamano wantie kata gi Paul Jimmy Ndambuki kama chielo nitiere Daktari Simon Mwangi Wanderi mar jatendo kwach kich mantiere Railways kama chielo pod ka ida piny jok mage mantiere kar kacha Nicholas Ireri ni kanyo ka Kamwende ka irango thuolo mokwongo kanyo koni Amin Ibrahim Mohamed ndiye kar kanyo mabende en director mar weche wacho ni mayien magobila mayiego magobila kama chielo nitiere kanyo Bernard Barasa Walumoli mabende jalup inspector maduong' mar obila ma pacho ka kama chielo nitiere Eliud Kipkoech Langat director mag lokruoge ka DCI mago mantiere kar kanyo Gideon Nyale Munga mabende nitiere kanyo kaka jating' ndai mar inspector maduong' mar obila ma pacho kae mano karango gi kanyo kachiel koda mamoko bende mosebedo kata ka warango ni gintiere gi ting' mane wacho ni ang'o marito gi mbele kacha ponono kata